Andiko, Ramogi TV, Siaya. Kawuok kanyo wadhi weche mag siasa ni jatend piny William Ruto chiwo siem mager ne jotend din kod josiasa maseyo rowere mondo odhi e ng'anyo pacho kae. Ruto wacho ni piny Kenya nitiere kama rach sani ni mar jotend din kod josiasa moko osebedo ka seyo rowere e timo timbe maundu ka giwuondore ni gimanyo ratichgi. Ochiwo siem mager ni sirkal mare biro kawo okang' mager mar chik ne ng'ata ng'ata maseyo rowere odhi e ng'anyo ma onge dewo wang'. Joyce Oduor gi ler mathoth. Makofi mazuri Mheshimiwa Rais. Koloso e kaunti ma Elgeyo Marakwet kawuono, jatend piny William Ruto owuok tung' mosuo kod jotend dini kod kweth maketo sirkal tesre mowacho ni osebedo ka siayo rawere mondo ng'any kendo chiwo negi siem mager ni ka gidhi mbele gi siayo rawere to ibiro kaw negi okang' mager mar chika. Religious leaders, political leaders, please let us not incite the young people of our nation into situations that violence, lawlessness, destruction of property, loss of life become the order of the day. We must step back as a nation and ask ourselves, is this really what we want to do? Hawa sio wa vijana wa Kenya, hawa ni watu wahalifu. Na lazima tukabiliane na wao kama vile wahalifu wengine wanakabiliwa na sheria. Ruto bende wacho ni gibiro kawo okang' mager ne jomaundu madonjore weche mag ng'anyo kendo ketho mwandu mag jopiny, wach mane osir kod jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen. Those of you who participated in destroying property in all our towns, in every town, whether it is in Nyeri, whether it is in Murang'a, whether it is Kirinyaga, whether it is in Nembu, whether it is in Meru, we will come after you, especially the people who planned those violence. And same power we have been given by the Constitution to use to sort out banditry, to sort out Al-Shabaab, is the same energy and the same strength we are going to use to sort out hooligans, people who are fighting in the streets of Nairobi, people who are invading police stations, Your Excellency, to steal guns, to burn police stations, to attack police officers. Bende gichiwo siem mager ne kweth maketo sirkal tesre, magiwacho ni onge agenda mora mora kendo gipondo e tok siasa mar dhoudi ma sirkal ma pacho ka osingo mar kedo godo nyaka giko. Sikuna wale wanasema watu wanataka kushindana na mimi. Mimi nataka niwaulize, nyinyi mbali na kasongo na sijui nini na kusema nini na sijui kuimba Ruto must go, agenda yenu ni gani? Ati kazi kubwa wamefanya hii Kenya ni uchochezi. Kazi wamefanya ile wamesucceed. The one thing we must give it to the opposition that they have done is to incite the nation. Jotelogo noloso e kinde tielo mar 9 mar chenro mar rito bungu ma Kaptagat moseneno ni lo eka 3,000 mar bungu no ogundhi. Kwamba maji ni uhai. Joyce Oduor, Ramogi TV. Ogai mar ODM Raila Odinga dok ne paro mane ochiwo mano mar bedo piny kendo lalruok e wi dwaro mar oganda ni mano mar go mbaka kar dhi e ng'anyo makinde ka kinde magibiro ka paro medo nyuolore e wi dwaro mar Raila no.